Rigathi Gachagua okwayo bad migawo mar doho mapacho ka mondo mi ochiw kum mar rito aluora ne jogo mayudo kod ketho matindo kar twegi e jela. Gachagua wacho ni twech mar rito aluora biro konyo e chopo lek mar piny owacho mar pidho yien bilion 15 ka bende en okang' mabiro duoko piny dhungruok mag mabuse e jela. Jatelono loso e seche mane oyuoro e nyasi mar lora yanga romo mar 13 mag ogai mag doho ma osebedo gi lalruok e weche mag aluora. Osingo ni piny owacho keto maino mar kalo chike mabiro neno ni aluora omii arita makare e pacho ka. Last research shows that detentions and prisons in most African countries hold more than thrice their capacity. In others, more than half of the detainees are petty offenders. Petty offenders are punishable by a fine, jail term, or both. Most of these people are hustlers. In other words, they may not raise the fines. Instead of custodial sentences, I urge the judiciary to embrace environmental conservation sentence, as has been recommended in a host of criminal justice reports. So we are going to stand tall and claim our space to protect our resources and make the polluter pay. Ensure that we develop guidelines that help us ensure that those who come to pollute our environment will pay dearly for it and our people will be protected.